Eruru kamano kendo kuom duogo rango channel wa makawuono mar Nyasiaya. Kawuono an gi wendo. Koro adhi we wendo introduce herself mondi e kwa dhi mbele. To ubed nice ne wendo, lakini ubeyo ga urwako ga welo maber. Emomiyo ahero kelo nu welo. Koro wendo fulri pakre. Ani iluonga ni Esi Odhiambo. Anya Kabonyo. En gi YouTube channel. YouTube channel ne nyisgi. YouTube channel na iluongo ni Esi Audrey. Kihero wende mag worship mal uplift ji, owero mamit kabisa. Koro inyalo dhi cheke e YouTube. Adhi weno link be kanyo nikech nitie jomoko hero ga dhi rango. Koro miyo tich mayot. Koro gimomiyo akelo wendo kawuono video moro dwa loso en topics mar assumptions about nyiluo. Nitiere assumptions mang'eny ma ji assume ga ni nyiluo te chal kamano. Koro kasewacho assumptions I think ni sample gi 4. Koro kasewacho 4 tadhi wacho kaka paro to Esi bende wacho kaka oparo. Namba mokwongo ma ji tete wacho ga ni nyiluo wigi tek. What is your take? Ineno nade? Mano nyiluo mage ma wigi tek yawa. Ji wacho ga ni jaluo en ng'ama wiye tek. Koro ng'ama wiye tek ok en ng'ama ok winj wach. Kinyiso gimoro to kodwa nowinji. Ng'ato ka wiye tek to wiye tek. Onge ujaluo modonje iye. Nyako ka wiye tek to wiye tek ateka. Luo moro modonje to onge. Kata an paro kamano. Ng'ato konyuola ni ng'ani to wiye mana kaka lelo do. Kinyuolo ng'ato malelo ok omata ni en jaluo kata ok en jaluo. En ng'ama onyuol malelo. Koro wich teko ni an to kanen kaka wich teko nitiere kuom joluo. Gima ng'eyo ni nyi joluo seche moko kaka wawuoyo kaka wa express ourselves wan ka gi confidence moro kanyo. Koro ing'eni ng'ama is too confident ji nyalo kawe kaka ng'ama wiye tek. Like nyajaluo ok wiye yani ok obi bedo ng'ama oluor wacho gima nie pache kata wacho gima nie mind. Yani wa express ourselves. Koro ken wich teko. Confidence. Yes. Mako bonono ni iseyudo ma wiye tek to ni nikech ojaluo. Manene na kite. Mana kaka chuowa ubende nitiere ng'enyu mohero pakore. Ng'ato nyalo pakore to karo onge. Kidhi adhi ground is no nil. To mano konyiso ni koro chuo luo te gin joma pakore ma gin joma arrogant. Koro assumption no wadagi do. Wadagi kabisa. An wiya ok tek. Wiya ok tek. Aparo ni wiya tek matis. Wala matin. Mana moromo mar survival. Makoro kata ka ng'ato dwaro rindo wiya gi korot, tanyalo defend myself. Lakini wiya tek gi sheria mana matin tu. Ing'eni sani be piny tek. Nyaka iyude personality moro minyalo survive godo oko. Ka piny tek. Assumption mar 2. Nyi joluo ok beyo. Shepe magin go. Kata shape sienda. Para tayari. Koro unu mawatch video ni. King'iya, ting'iyo Esi. Wabeyo koso waro richni. Lakini kod ka chef no tanyalo chung'ane nane. Ng'intie joma pok nonena ka chung' fuo. Chung'wa gineni. Atangi koro suchi machiegni. Koro atang' sucha. Mondo kik iwach ni en mana shape. Dong koro uneno sucha. To uneno shape. Koro an ok apar ni nyi joluo. Nikech nitiere joluo be ma figure 11. 1. Ma is okay. Mane kaka ni Nyasaye ochwe. Ing'eni kaka onyuol ga ji. Ok inya yiero kaka ichalo. Ok inya yiero shape ma Nyasaye miyi. Ok inya yiero physical features kata height ok iyier.
Koro mago gik moko in onyuoli to yudi kamano. To sura be seche moko nie genetics, ok mata kata ni ne tribe mane. Samoro in average, samoro in below average, samoro in above average. Luwore gi jeans mikao, nikech nitiere jeans mar babani, gi jeans mar mama, gi moko mag anyuola ma dayo gi kwaro. Yes. Koro ing'eni kisekao sura goko mata kata ni jaluo. Koro waweuru jaro ni joluo yawa. Gima ng'eyo ni ng'enyiwa to rotenge. Ne wawuok South Sudan. Mano tang'e ni e issue. Idwaro ni wabed nyiri malando to wan kamae kaka nonyuolwa to kwadwa luokore be. Koro kawauru kaka wan oruwewa. Lakini wach kiani warori ni kiango. Alafu chuowa be ok gitel lakini ng'eny weroga yelo nikech iwinjo ka nyako kwar kabisa wacho wacho ni ok ochal kata nyajaluo asif ni nyajaluo ok nyal bedo malando ok nyal luki na patika kata kineno ka ng'ato jaber kabisa. In fact nitiere nyako moro nakelo kama mokwongo ng'ato nochiwe comment section kacha ni ok ochal kata nyajaluo kwani nyi joluo dwano chal nade yawa. Kasto ng'ama lando no sibochi ni rangi ya thao. To koro rangi nyasiaya ni ama 20 koso 50. Ubro miya ma pressure no kata lokora gi mo. I am beautiful the way nene kaka skin na smooth yawa. Yo smooth. Okay ni wanuru rich ni okwano mana lokore gi mo. Most of us one comfortable gi our skin. To nyi joluo tebe onge gi sienda nitiere moko ma flat nitiere mana kaka kabila moko be nitiere jok ma nigi figa. To onge sura ma nigi sura to nigi figa. Koro luwre gi kaka ni Nyasaye ochwe. Assumption mara dek. Nyajaluo en lazy to ok dwa tiyo matek. Orito mondo dichuo ti to cham. Kwanza wan dongi wacho ga ni kabonyo tek total. Teko ni en mar ang'o kare? En mar puro mchele. Anto wara dia. Pok na puro kamchake akajoka ka puro mchele. Porque kaka damba. En ka damba do. Ang'eyo. Asekalo ga mana gi matatu. Ahero kaka. Inenero kaka waneno. Seche vidhi karicho. Nawinjo ga say yaw ma out of topic lakini wawachi. Ng'ato nowacho niya nyi kabonyo dong en kano. Nyi kabonyo as in nyiri monyuol kanyo okia tij mchele okia puro mchele but ging'e chamo. Then mon mokendi kanyo koro dong ng'eni kendo nyiri ma oko to biro tedo koro mano chalo koro kuonde gine mon ma puro ga mchele. Koro like iminya kia puro mchele to mamau onge puro mchele to ken nyakanyo gine mano wich kuot lakini hawa Koro an be paro ni assumption ni ok en adier. Nikech an nyiluo mang'eyo kata mama na en nyaluo ne en mama matiyo matek very hard working kendo en mama ma jaluor kabisa. Koro kinyalo assume ni nyi joluo lazy. Kani yudo nyajaluo ma lazy moyie bet e ot maonge gima timo to we generalize. Kata kapo nono ni ne idongo kineno nyi joluo 1 2 3 ma lazy to ok nyis ni gite gin lazy. Wan nyi joluo wan very hard working, very supportive. Emomiyo kata mana chuowa ma joluo be ma wiyo yaore to wa support ga ma dhi mabor kabisa. Wan engine behind those successful Luo men, most of them. Koro one very hard working and very supportive. So hard working be ok tiende ni mana dhi puro. You know, kwanza sani kaka ji mang'eny odak e town
nitiere gik mang'eny ma ji nyalo timo ma ok necessarily ni opur. Kata kiyudo ng'at moketo kata kibanda moro matin. That is a hard worker. Yes. Koro mon mang'eny are very hard working. No kata I believe ni an hard working. Yes. To an nyar jaluo ok an lazy. In fact ok ahero beta mos. Karito ni imiya gimoro amora nyaka ni bitem. Ma kokelo 3/4 tikelo quarter to bedo full. Donge kamano. Assumption mogik. Ni joluo what mogik ne wasungore. Awinjo kamano. Magato noloso video, in fact video no trend ni jaluo bede humble mondo kendi sungore. They are nigi video no to da kete ka. I'm not sure na be yude to ka yude ta dikete ko ka yude be sawa. Koro maneni de wachana. Wasunga ngo yawa. Kan gima isungo, ten gima valuable tanya sunge. For example, kan gi intellect, kan ngama intelligent. Nyaki biwinj kata kaka wuoyo, ka wuok ka awuoyo ka ngama intelligent. Mano gima wath sungo. Lakini nitiere gik mok wath sungo. Ma akia kata ginango maji. Iwacho ni wasungo. Nikech kiwacho ni kata figure, for example, jitani gi figure kigin. Koro ere kaka nyachako sungo figure to nyiri moko be nigi figure. Koro anano ni sungruok ni nitiere mana e chuny ng'ato. Ok apar ni en gi gimoro amora to do with the fact ni en jaluo. Koro kata ka isero nya jaluo to tamore ni ok oyie donjo e box to koro konyiso ni nyi joluo te sungore. Nikech un hunters umenyo to wan imanyowa. Koro in be nyaka yiere ng'at moro mineno ka chunyi be go dik ka un go yawa. Ma kata nitiere chemistry matin ok en biology kende. To gigi nyaka riw. Koro sunga be ananeno mana ka chunyi ng'ato nitie joma sungore. Ok onyiso ni nikech jaluo osungore asunga. To sunga boko nyiso ni kori jaber kabisa ama isoma inya but ene kit ng'ato nikech tie joma sungore to be onge gimoro to tie joma be are down to earth yani gin humble ma to kinene tineno ni en gi gimoro amora. Hapa ni watieko video ni. Ero kamano kuom watching video ni kendo ahero kabisa. Kendo subscribe, comment, like, share. Tim gimoro amora mitimo. Luo is not a tribe. Luo is a lifestyle. All new subscribers and new members. Aki ahero so much. Shout out to everybody who joined this channel the past 1 week. Pareni ung'eny ma I cannot mention all of you. In fact, kat jalo video mar kora I recognize you table a special Q&A just to appreciate you guys. We are almost at 700 subscribers. Wachwaluru gini mondo chop 1,000 subs. Thank you. Bye. Bye.